Drama weche moket ka achiel kanyo to gichal nade gigi kama bedo ka kologi achiel kachiel Uchi Baba jothurwa seche moko ng'eni kineno gik moko iwacho maber ni gichal drama nitie ng'at mawacho ni kama video ni kama drama en wach malit ahinya kata samoro wanyalo nyiero ni ng'ato nyalo ndhiyore en owuon ka luwore gi gima notimore ok chon ahinya MP noneg Kenya ka Sachalis Ong'ondo Were gi jonjore kasto kapok obudho tiyudo ka ng'ato chako wuondore ka gima nomake to kare ne mo kelo joma make gi ma seche ma jo Kenya no winjoro make wan samoro chunywa koro moko ni ng'ani kare sando to kare tongona hotel kamoro obet mos ochamo gik mamiyo dende bedo mamor kasto kiny ochako wuok onyiso ng'ano mondo tere gi mitoka onind kamoro wabedo serious kaka Kenya yani samoro ng'ato wacho ni Kenya ka samoro king'iyo tinyanyise ni press 1 to exit Kenya inyalo exit MP okowinjo timre kama tayie gi Otiende Amollo ni kopone adier ni noyud ni gini ne jomoko emoketo ochal mana script moro ma olosne gi jok mong'eyo loso script mondo dhi otim kama owinjo bed ni gitero gi e doho mondo charge gi mondo kik jomoko bende tim gima chalo kama kech ok inyal tugo gi security mari kaka MP to kendo kod pach jo Kenya iro ni gik machalo kamagi samoro koro chieng' moro machielo inyalo ka ng'ato ndhi adier to ji wacho ni ng'ano ke owuondore mana kaka MP ma Koimburi notimore chieng' cha koro apani gik machalo gi ngima dhano kik waket tugo manono awinjo ka jo kweth mar pingo sirikal kotelne gi Kalonzo Nyoro ka nodhi neno MP no giwacho ni sirikal ema tugo kodwa koro owinjo gin be ginyiso ni kare ng'a gine kapone gin gi nonro kech jok manono gine to en mana polise kod ofwach kich mago jo DCI ema nosewacho mokel gari go mone ma jok manotimo gini noserecord statement e police station koro wan kaka joma nene gi oko to wanyalo wacho ni police is more believable than gima opposition dwa nyisowa kane dhi hospital Karen kama ne ng'ano tikani neno tineno ka ni chaka gimo kedne oxygen ni muyo rumo ne apani owinjo bed serious kata osiptende wabe owinjo bed serious ayene jotuo to nigi right mar admission to samoro be hospital nyalo bedo ji nyalo shuku kech ok en dhi mokwongo kane neno ka nitimo twak mar golo jalup ker gima chal kamano be notimore iyudo ka the same hospital emane oringo dhiye koro samoro ji nyalo wacho ni kar hospital ni even part of script koro gima nyalo kwero gi duol okang' mamalo ahinya ni MPs mondo bed serious ok MPs MP ma Juja Koimburi ni mondo bed serious owinjo kawne gi atwa makende mondo jomoko kik tim gima chalo kamano kech en ketho nying sirikal e yo manono jo Kenya nigi issues mang'eny mowinjo kowinjo wenwa iketo we siasa mag theatrics mane manyalo wacho e wi wachno